Oyaore nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono tich abich ma en tarik 22 dwe mar ang'wen higa mar 2022. Odiochieng' ma bende duond buche duto mag siasa onego bed ni tieko timo welo mag gi welo ma bende osebed kitimo e dweni mar ang'wen. Kata kamano en kaka japiny iseneno kaka weche osebedo e kinde mag welo makamago. Machiegni e chenro marwa mar okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere wakini machiegni e chenro ni mar okinyi okinyi ma kawuono ma tarik 22 dwe mar ang'wen higa 2022 kanyo wantiere gi 22 kod 22th koso 22nd kama intie mana kanyo warwakini machiegni ka intiere gwenge Makayole, intiere Waithaka koso intiere Kawa West, ka intiere bore Nairobi ka in Lang'ata Kibra koso intiere e gwenge ma Starehe mane chuny boma ma Nairobi kae koso yudori e gwenge ma Westlands. Odiochieng' ma kawuono welo mag ODM nitiere e gwenge maluongo go. To moko bende ok dhi timore e kombe moko mag chung' mag jo MCA ward mopogore opogore pachoka, ka moko bende dhi timore e buore Nairobi ka. Warwakini machiegni nikech wadhi mi weche gi katucho achiel kachiel mane Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ma duond bura mar ODM bago welo magi ma county ma Nairobi. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora mintiere odiochieng' ma kawuono ken chieng' tich abich nyiso ni en giko juma kaka pile wajadende ni odiochieng' swag lao intiere kuma chalo nade. Odiochieng' ma kawuono county ma Nairobi koth medo mana chwe, koth ma bende ageno neno chwe mana otieno mangima. Kamoro amora mintiere arwaki e chenro mar piny ma bende chakre sani saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Akwayi mar mondo mi ibed kodwa nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao. Sharon. Gi Joyce. Ntie wacho mwacho kanyo kano odiochieng' swag lao. Kato wacho ni okiano ngano neno waka ntie kanyo. Jogo mantie swag lao jogi kokolo kama gintiere. Okwanya gombo ng'eyo kuma gintie. Wanyalo mana pongo gi wiwa ni gintiere gwenge ma kata gintiere kanyo. Nitiere picha moro mano adhi kao giko dira mokalo kano ayango Pasaka. Ne wantiere kawa manyo weche manyien e town. Ne wantiere bus stage mane moting'o geche machomo Kabondo, Kindu Bay, Homa Bay, Kisii. To nyadani moro kanyo ne wachopo ire gi kamera. To kono wane asau kikuket picha na kamora mora. En chieng' tich abich wantiere odira ero wadonjo odira weekend dhi mako kama chomo ok daher ni ng'ama ng'eyo ong'e kama dhiye. En chieng' swag lao Nyako Ramogi Ajwang'. Kuna ni ichame kanye. Wacho wadwa cham ngima. Mana kaka iwinjo ga Ramogi TV ka ono odiochieng' no mana mara iwacho ni waloso mana matin to yudo mana mor mathoth. Mano gima wantie kanyo Ramogi Ajwang' kochako sani nyaka saa 5 mar onyango. Sharon ni chiew nani? Achiew maber Cleophas. Koth gaja gokinyi pile ka pile. Wacho ni chiew tek. Chiew tek. Ing'eni wanindo kaka koth ok chwe to ka buok gotieno koth chwe matamre gi nono. Kata kawuono ula te mang'eny oko kama tamre gi nono. In berber ibuok gotieno tiwinjo ka koth chwe. An obuoga gokinyi. Gokinyi awuok oko to apenjora ni kwani koth e chwe. In kod buok ema ni tinde kisebedo buore Nairobi ka to nego bed ni kiwuok ot gokinyi to imanori gi mabul moro, imanori gi nyasweta moro ema nya konyi. Kamano. Joyce ni chiew nani? Achiew maber wa ambe kod ne gaja. Omako ji te. Dan ka arange joala dhi yuto. Beni koth chaka chwe Nairobi kane. Godhiambo saa 10. Kanyo no chake kar saa 11 ka. Umbrella wuok siling 50 nyaka 300. Manacha kata mnanyoro Joyce bende na winjo wach gambut ma bende ni wacho ni gambut mi ha iko desa nego gambut bende oidho nikech kidhi e chiro kacha kwang'iyo thoth chiro moko kuom chiro amano kwang'iyo kata ranyisi chiro mar Wakulima Market. Nitiere chiro no mar Gikomba kaachiel kod Waithaka chuodho nitiere kacha kidhi kacha kaka janyiepo seche moko indisori malich koro kidonjo kacha seche moko idhi makwanyo gimoro to tok kanyo kidhi e ot nitiere kumoro ma pono ne njwa dhi budhe matin to kisedonjo kacha okinya nyono chuodho koro johala mokao obedo kod rieko mar kodesa kata haya gambut gitiyo kod pachgi ahinya kalone ni mano bende ni yor yuto machielo. Sani koro gimedo nengo gambut kowuok shillings 20 nyaka 30 to kaka koth medo chwe onya chopo kata 100. Mago ma iko desa. Nyako Ramogi Ajwang' mago e ohala. Nyoro ne walose wi ohala mpogore opogore ni timo mane. Ok wach ni gimecho joge timo mana ohala kaluwore gi e kinde ma ohala makamano biro. Ok de us umbrella ndalo machieng' mavul. Ok de us e kinde ma
chieng' goji iwacho ni ndalo ma chieng' goji be ji ok ti kata kode to ji onego bed ni geng'ore e kindego nikech wan gi lokruok mar kor lwasi to mano konwa ni odiochieng' ma kawuono en Earth Day mano okia kaka wanyalo kete gi dholuo to wanyalo mana wacho ni odiochieng' piny mana ka nitie odiochieng' piny ka nitiere lil mar kor lwasi mikelo gik mopogore opogore mitokni mani konwa kanyo ni nitie urban pollution ma bombe mopogore opogore bedo gi lil mopogore koro ka en mana rango e kinde odiochieng' ma kawuono ka waingo odiochieng' piny kata ka nyasi ma kamano dhi timore e counties mopogore opogore en mana rango ni watiyo gi yo moro makare mar rito alwora nikech wang'eyo lokruok mar kor lwasi bende hinyowa mana gimomiyo sani koyo biro ka dwe mar ang'wen koyo waromo gi koth ma kamano onego bed ni biro e dwe mar 7 kucho lokruok mar kor lwasi nitiere to odiochieng' ma kawuono mano ok thon wach malosi kawuono wadhi chako gi lwenje mag kit chwech mano GBV gender based violence gi kaka onego bed ni waduoke piny e kinde ma wadakie ma network mokwongo madhi kelo ne nyako Ramogi Jwang in kama intiere kanyo kinyi ma kawuono kaeto bang' mano wadhi bedo kod twak mamoko kachiel kod chenro mar ng'e jothumbewa Sharon. Odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Jwang ng'e jothumbewa ok adanyisi jathum madhi biro nikech wami mana siso ka onoromo saa 2 saa 2:30 nyaka saa 3 ibiro ng'eyo jathum ma bende kawuono wantiere godo kawuono en chuny banjo koro wach makama kik moni neno TV gibeda beda kanyo gine TV donge girit neno jathum mabiro girit neno jathum mabiro nyako Ramogi Jwang kangwase miel matin e studio kae to waduok wabedo piny wabede twak mar mbako romo e mbako romo odiochieng' ma kawuono mana kaka waseng'isi ni odiochieng' ma kawuono odiochieng' mogik maduond buche mag siasa bago welo makamago mag ODM kawuono timore e kaunti ma Nairobi kae ka reporters magwa biro goyo tacha e gwenge mopogore opogore mano Westlands Lang'ata kaachiel kod Kibra ma wabiro kilo ni wechego kaka gitimore e sama gitimore mar mondo mi in bende ilu chenro no achiel kachiel kaka welo mag duond bura mar ODM timore e pacho ka kuom mano nyalo chako oronwa ote mari e namba mar 23600 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Mana kumanya kwa Ramogi Jwang abetu record choka chele mbui magadu tote iyuda @Sharon Ongao. Medu record an bende Clever Soroche Facebook, Twitter kachel kod Instagram kiyodo wakacha kendo penjo mawa penji kawuono ni mane mbui kanyo donjo mana kanyo mondo chak miwa pachi neno ka en kanyo gi jok mage e yo machalo nade kono ni kama intie kanyo yudo Ramogi yo machalo nade be iwinjo duondwa kawuono koso podo kiwinjwa medoro nwa ote makamano mondo wakon midusa mekwa mantiere kae mana mondo mi gibi kanyo kendo gikonyi e yo madwarore machiegni e chenro ni maru piny nikech ma en piny we wakungwa yuda thuond weche. The Council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate. The nomination certificate issued to the fourth respondent, Joyce Atieno Osogo Bensuda, be and is hereby accepted. Amen. Kwa medo bei ng'ama biro nyiewo onge nikech samoro nyalo medo bei karaka to next oko medo bei pod usa 300 achiel cha. Machiegni nyinga Joyce Odur. Akawa chako kod wechego mag welo mag duond buche en ni welo mar ODM mane ichano nuo odiochieng' ma kawuono ne koma kar chung' od bura magem koro ochungi. Duond bura mar ODM ochiwo milome manyiso ni welo no ma ichano bagi kendo e kar chung' od bura magem akoro ok bitimore kawuono kendo ler mar odiochieng' mare ibiro chiw bang'e. Motelo ne mano jaod bura magem Elisha Odhiambo ne wuok mager kendo wacho ni en owuon ok obi yie dok e welo kendo
wirani nyocha oseyombo e ombulu kendo mochuo yombo e nyima puta mawinjo ng'ura mag duond buche manyo oseyango ni welono mane nyocha otimore e yo maratiro. To e kaunti ma Nairobi, jokanyo mag ODM koro timo ikruok ne welo ma idhi bagi odiochieng' ma kawuono. Ler ma ochiw e yor andika gi jakom board matayo yiero mag ODM Catherine Muma oyango ni odiochieng' ma kawuono no bag welo ne lemo mar koma kar chung' od bura ma Westlands, Lang'ata kod Kibra to kanyakla kod kombe duto mag MCA e kaunti ma Nairobi. Kaunti ma Mombasa bende kawuono no beda kod welo e lemo mar Woman Rep. Ramogi Ajong omedo mana paro ni welo mag ODM e kaunti ma Nairobi timore kawuono kendo reporters magwa biro goyo tache e kor gwenge ma pacho kae mar kelo ni weche go kaka gitimore e kor gwenge ma pacho kae. Kinde ma bende duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC nowacho ni odiochieng' ma kawuono tarik 22 e odiochieng' mogik momi duond buche mag siasa mar bago welo magi. Kata kamano akawadhi mbele kod weche manyien en ni kuku mar tend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochugo aput moro madhi rango yore mag yiero jalup Raila Odinga ne ikruok ne yiero mar dwe mar 8 higani. Jodito mag Azimio ne obago romo margi mokwongo odiochieng' manyoro mane otelne gi jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta Raila Odinga e kind jodito mamoko. Jafombo marwa George Bati nigi ler mathoth. Kakoro osego bao ne ng'wech moriedebe tarik 9 dwe mar 8. Penjo maduong' en ni jolar kom jatend piny biro yiero ng'a kaka jalupgi. Mondo giyud dwoko makare, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ochugo duol mabiro ng'ado ne girieko e wi jotelo mani kod chia moromo bedo jalup jachung' margi Raila Odinga. The council also resolved to appoint an advisory panel to recommend to the presidential candidate suitable candidates for nomination as the deputy presidential candidate. E kinde romo mokwongo mane ochuo e kom gi jatend piny Uhuru Kenyatta, ne oyangore ni aput mag jorieko magichano chuogo biro piedho jogo mosenyiso gombo mar bedo jalup Raila, eka bang'e gibiro chwalo nying jogo moyud ni oromo ne Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta. Nyaka ne odonje riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osebedo koramo ni ene moromo gi lemono, ka kweth mag wakeini to nyiso ni ber ka lemono imiyo jatend na Kenya Martha Karua. Romono bende ne ong'ado mar keto kenge mag neno ni yiero tim gi kwe, kendo chugo kweth mabiro kweyo ng'ur mag duond buche kaluwore kod jochung' malaro lemo mag telo kokale duond buche manitiere riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya. The council further resolved, one, mandated the National Coalition Executive Committee to immediately recommend suitable qualified individuals to be appointed to the following party organs: A. Coalition Election Board, B. Coalition Elections Appeal Board, C. National Disciplinary Committee, D. Dispute Resolution Panel. E romono jokanyo mag Azimio la Umoja One Kenya ne oyiero mar keto maino eneno ni Raila Odinga oyudo loch e yiero maduong' ka oyudo kwan mamalo mag joloch e bwo riwruogno. Directed the National Coalition Executive Committee to immediately prepare a campaign strategy and plan that will ensure: 1. The Azimio la Umoja One Kenya presidential candidate wins the 2022 presidential election. 2. Azimio la Umoja One Kenya forms the next government. And 3. Azimio la Umoja One Kenya forms the majority in parliament and in all 47 county assemblies of our blessed republic. Kato bedo ni nitiere moko kuom ng'ur kaluwore koda welo mag moko kuom duond buche manitiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Duol mar riwruogno koro ruok gi dwar achiel mar neno ni gimiyo Raila Amolo Odinga loch yiero ma tarik 9 dwe mar 8 mar higani. George Bati, Ramogi TV, Nairobi.
Achiedh nade pod omako riwruoge mag siasa kod duond buche ewi lemo mar jalup jochung' maggi malaro lemo mar jatend piny Kenya. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya en achiel kuom mago masani koro guonyo wiye mar ng'eyo ni to en jal mane manyalo kawo lemo mar jalup Raila Odinga ka sechego bende ng'uro podi nitiere ewi thuolo maduol mar IEBC wacho ni nyaka tieki e chenro mar walo jolup jolar kom jatend piny. Chris Owino kolonwa wach makamano. Achiel kuom wich bar maduong' ma jochung' malaro kom jatend piny Kenya e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani nigo en welo mar jolupgi. Kata kamano, duol matayo yiero e pacho kae IEBC ne omedo gi wich bar machielo. IEBC e ote mare ne oyango ni jogo madhi laro kom maduong' e yiero mabiro nyaka wal jolupgi kochopo tarik 28 dwe mar 4 higani, gino mane onyuolo paro mathoth e kind josiasa kod jolony weche mag chike. Duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya kokalo kuom jachiw wach mare Ngire Makau Mutua ne ondiko ne IEBC tarik 19 dwe mar 3 ka kwedo wach makamano. E andiko makamano, tend Azimio ne oramo ni gin kod nyaka tarik 6 dwe mar 6 higani mar chwalo nying jalup Raila Odinga. Penjo maduong' en ni ng'ano mawacho adiere kind Azimio kod IEBC. Deadline mar tarik 28 mar keto running mates ber nikech okonyo IEBC mondo opang chenro mar yiero e yo makare. Yiero kaka jo piny ong'eyo en ni nitiere nyaka ballot papers ma nyaka kel. Ballot papers gi nyaka timne gi milon procurement, nyaka ng'iewgi. Sana make president and governor gi gin sensitive koro gin security features, nitie gik mang'eny mikete igi manyaka los chon. Koro en interest mar elections mondo otim e yo mokwe. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua kod jaod bura machon Magatanga Peter Kenneth osebedo ka igoyo negi debe e teno Raila e yiero mabiro. Kata kamano, piem mapek ni e kind Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ka Kalonzo Musyoka kod kweth mare oramo ni en monego miye lemo makamano kuom chung' kod Raila e yiero ariyo mokalo. So how do you want my brother Raila to end up being president and his running mate twice is out? Wewe jibu hiyo. E komachielo, kweth mar jotelo mawakeini mag Azimio lero ni Martha Karua ema oromo kod lemo makamano kaluwore kod chung' mare motegno e weche mag demokrasia e pacho kae. Martha's record speaks for itself. She's a committed woman. She's known for integrity and she's known for her resoluteness, and we think that she would add not only to Azimio but to this country as a deputy president. So really that is what the main focus of our meeting today, and how we will start lobbying, because everything for women is lobbying, everything for positions is lobbying. We are going to start that serious conversation within Azimio that we think that the number 2 for Azimio for Raila Amolo Odinga should be Martha Karua. Odiochieng' makawuono jodito mag Azimio ne oromo kendo loso aput madhi telo ne chenro duto mag walo jalup Raila. Penjo machielo en ni bende ng'ato nyalo dhi e doho mar chwalo tarik mar IEBC koso. For the best thing and approach IEBC and kisik extension mar maybe dala pagangwen, maybe wik achiel kata wik ariyo. Good excuse and consensus building pod mbele. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka IEBC kod duond buche mapacho kae dhi chopo e winjruok e wach mar walo jalup jochung' maggi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wechego mag siasa en ni riwruok mar Kenya Kwanza nyoro notero campaigns magi e county ma Vihiga kama ne gibage twak achiel kachiel gi oganda jo county ma Vihiga manopedho ayanga dwaro margi. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Ne en romo mar goyo mbaka e weche dongruok mano hotel ne kod jolony weche mag uchumi David Ndii kod Joseph Simeha. Romo mano okelo kanyakla kweth mar Kenya Kwanza kotel negi kod jalup jatend piny Kenya William Ruto mano oten kod jodito mag riwruogno Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula. Jodak ma Vihiga no pedho dwaro mag ne jotend riwruogno pono ne giloyo yiero mabiro ahinya to mago mag kelo dongruok kendo bero ngima oganda mag gwengego. We have a real challenge. Simple. It is high time in Vihiga we deserve to have a level 5 hospital. Sisi watu tunapenda kuku, ingoho,
If we can get factories that can be able to make feeds so that the farmers can get at a lower cost, we are going to produce enough chicken, and not only for our use. Tungependa pia tufanye biashara. Jotelogo notiyo kod thuolono mar kwojo Vihiga mondo mi ogo ombulu ne jochung' duto ma Kenya Kwanza, are MCAs nyaka jatend piny kaka yo mar chiwo mijing'o ne riwruogno kendo yiero jotelo man kod ajenda mar konyo jopiny. Lazima ujue unaenda kupiga kura kwa sababu gani. Siasa ni maslahi. I have participated in these campaigns. I have never been as confident and sure like I am this time. Ruto nosingo loso weche maglo mosebedo kachando jodak ma Vihiga komedo ne riwruogno oseyudo joket mwandu moseikore chiwo omenda mar kelo dongruok e gwengego kendo loso thuolo mag tije ne rawere. Tunataka pale kwa sababu Vihiga tuko na shida ya ardhi. Tuko na shida ya kugawanywa kwa mashamba. Sasa tunataka kuanza ile program ya urbanization. Tunataka young people. Tuko na mpango makusudi ya kupanga ajira ya vijana wetu. Jalup jatend piny Kenya no be nowacho ni giseikore medo gera Piny makor gwengego kendo jiwo weche pur ka gitiyo gi yore manyasani maneno ni giyudo keyo moromo kendo tieko kech e gwengego. Tunataka kaunti zetu 47 tuwe na chata na wenyeji na wakaaji wa hizo kaunti. Mnataka tupunguze gharama ya mbolea na mnataka pia kuwe na value addition katika ile mazao yenu. That's why we have come to you to tell you that we know politically we are preaching to the converted because we know you will walk with us. Jotelogo nonyiso yie margi ni gin ema gin kod nyalo mar loko ngima jo Kenya poro ne giyombo e yiero madwe maraboro. Lydia Okeyo, Ramogi. Duol mayalo ng'ura mar jochung' e wi welo mag ODM ong'ado ni jachung' e kom jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo emano locho e welo manotim tarik 14 dweni. Buche buora igeno mar chiwo duoko margi odiochieng' ma kawuono kotenore gi welo no mar ODM manyocha obagi Homa Bay. Millicent Adhiambo luonwa buche makamago miwinjo e boma ma Kisumu. En bura mane odonjne kod jochung' ariyo mamoko mano Lavenda Ojala gi nyawadgi Beatrice Omoyo mabende ne laro komno kod otiko maduon buch ODM. The election of Joyce Atieno Osogo Bensouda as the ODM party candidate for the position of county woman representative for Homa Bay County be and is hereby upheld. E bura mane gitero e nyim duol no negi wacho ni welo no ne nigi tulo ka kuonde mamoko to jopiny ne okoluto ombulu nikech onge mar masinde mag luto ombulu e kind ng'ur mamoko. The first appellant submitted that the nomination exercise was marred with violence on destruction of property and near fatal injuries suffered by several people and asked us to take judicial notice of these incidents. The second appellant also averred that there was violence. Kochiwo duoko mar burano, Jayal Bura Velma Maumo no wito oko burano kowacho ni yango adiera notamo jochwal ng'urgo e wi weche mane gilieko kotenre kod loch mar Joyce Osogo. There was no evidence placed before the tribunal that there was violence in Homa Bay women representative nomination. The first appellant purely relied on handwritten letters dated 15th April 2022 addressed to the ODM Appeals Tribunal. The appeals filed by Beatrice Akinyi Oyomo Ogola and Lavenda Akoth Ojala be and are hereby dismissed. Kane oloso gi ute fwambo tok duoko no, Osogo mane nigi mor owacho ni Homa Bay noyiere gi kwan ombulu mamalo. I want to thank all my voters in Homa Bay County. When I was at Paddy Aenda's funeral, I confirmed this to Jacom, none other than His Excellency Raila Molo Odinga, that Homa Bay County gave me a lot of votes. Buche mamoko mag county ma Homa Bay omako kombe mag wards kama osechiw duoko gi oting'o West Kojwach gi West Kamagak madok e yiero ka bura mar Kibiri ward to ne owit oko. Buche makiny oting'o mar jaod bura ma county ma Siaya, jaod bura ma Ndhiwa, jaod bura ma Karachuonyo kod mag wards mamoko ma Homa Bay.
Moko kuom buche madonjo e nyim duolno oting'o ng'ur ewi koso ng'eyo moromo mar tiyo gi masinde manyasani e luto ombulu, weche lweny e sa yiero kod mibadhi maneno e sach luto ombulu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu. Duond bura mar Movement for Democracy and Growth MDG ochiwo otiko ne jochung' madhi laro kombe mopogore opogore mag siasa e yiero mar dwe mar aboro. Jogo ma oyudo otiko mar MDG oriwo koda ka gavana machon ma kaunti ma Kisumu Jack Ranguma, jaod bura ma Kisumu West Olago Aluoch, jafwambo Sela Aimba e kin mamoko. George Bati nigi ler mar wachno. E log tich mar MDG Nairobi, ne en kinde mar chiwo tiko ne jochung' mochodore mar chope debe kendo piem gi duond buche mamoko tarik 9 dwe mar aboro. Jochung' malaro kombe kochakore gavana nyaka MCA noyudo tiko. E kinde ni maduond buche mopogore opogore bwa Azimio la Umoja medo yaro thuoge ka gitimo welo kendo giywayo jokanyo mamoko. Duond bura mar MDG walo jokanyo manyien makoro miyo tiko mar dichung' e yiero matariko 9 dwe mar aboro. Kochiwo tiko, jatend duond burano kendo jaod bura ma Ugenya David Ochieng okwedo paro mar goyo ombulu ne jochung' e duond bura achiel e Azimio la Umoja One Kenya. Kokoni duond buche duto ne kod thuolo marom. Azimio nigi chama 28. To chama go duto support Raila Amolo Odinga for presidency. Chama go nigi jomo chung' e kombe ma duto apart from presidency. Chama go jomo chung' e governor, senator, woman rep, MCA. Iko pon di the 6 piece mara mara to be 6 piece mara gono mara Azimio. Iso ni anybody mani Azimio One Kenya qualify 6 piece magi wachano. Manen gavana mokwongo mar kaunti ma Kisumo Jack Nyanungo Ranguma bende ne omiyo tiko mar dhi piem gi gavana masani Anyang' Nyong'o kendo wacho ni sire lwedo gi jotelo ma yande ochung' kod keno bura. Abiro kenda ka nikech anemone ubena biro ka omo certificate to pod wan e group achiel. An lekwa eni wakel Kisumu manyien makare. An na wacho niya nyathiwa keno bura odonje ODM kanyo. Koro tema winjore ni ka odonge ODM to plan B donjo. E kinde no jaod bura ma Kisumu West Olago Aluoch osingo loch ne MDG e kar chung' od bura no dwe mar aboro. In the recent past, party leader, you may know that I jumped from one party to another in between. Then I realized that the party I jumped into was actually a trap. Then I jumped out of the trap again. And I feel proud to be an aspirant on MDG ticket. MDG bende nochiwo tiko ne nyako ma jagni 22 madhi laro kom jaod bura mar kaunti ma Kisumu makoro dhi piem gi Ruth Odinga mar ODM kod rawera madhi piem go Buru Odinga e kom mar seneta ma Siaya mosingo ni obiro kedo gi mibadhi e kaunti no koyudo loch. Achung' nikech an nyako matin ma oseneno ni ok wadwa go koko kanyo, lakini wadwa chung' motegno mondo mi wambe wabed involved e gik machalo kaka politics, mondo mi kik wagoga koko, kik ti kodwa marach, lakini wakel solutions manyalo konyo jopiny. An gi kwano mabeyo be madwa konyo godo jo Kisumu County. Jo Siaya koyiera to gin nyaka gibed sure no onge kuo madhi timre Siaya. Abotero gi court, wabo follow gi DCI, wabo summon gi Senate nikech Senate en kumi inyalo luonge governors mondo penjo, inyalo luongo chief CECs mondo penjo. Koyango chiwruok mare bang' yudo tiko, jalendo Sela Aimba okwayo jopiny mondo yier jotelo kaluwore gi kitgi to ok pesa ma gin go. Joluo osebedo ka waywak ni Raila not kedo matek ne devolution. To olemo mar devolution pok waneno ka tiyo maber e Nyanza kaindi. Actually, Nyanza as a whole pok wa realize olemo mar devolution. Omiya kwayo ni e yiero mabiro niendi jothurwa kik yier jotelo nikech ng'ato nogonyogi kata ni ng'ato noyukonegi jam. Kata obedo ni lek maduong' en loch mar Raila Odinga e kom mar jatend piny, duond buche mantie Azimio la Umoja One Kenya medo timo duto mar neno ni giyudo loch e kombe mamoko kaka yo mar jiwo mbi margi. George Bati, Ramogi TV.
Gavana machon ma Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, ema oyudo otiko mar duond bura mar Wiper ne laro kom gavana mar kaunti ma Mombasa. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ochiwo otiko manyalodia ne Sonko ne dhi laro lemono ma iweyo thuolo gi Ali Hassan Joho. Otiko no motelo nyocha ne Rick osemi jaod bura ma Kisauni Ali Mbogo, to kata kamano ochak omae kendo. Sonko koro ikore mar piem gi jachung' mar ODM mano Abdul Swamad Nasir ma bende nyocha oyudo otiko manyalodia mar ODM. This is a winning, obvious ticket. Yes. Go. Speaker mar od bura mar kaunti ma Nairobi, Benson Mutura, ochopo e nyim apisas mag okwach kich kama odae dhoge kotenore gi weche mag mibadhi ma itudego. Kaka jafombo marwa Walter Nyambaga lero, Mutura ne oda dhoge kuom thuolo ma ok tin ne seche ariyo. Maloyo seche ariyo ka apisas mag okwach kich dayo dhog Speaker ma Nairobi Benson Mutura ka gidwaro lere wi mibadhi ma itude godo. Mutura ne oda dhoge kod okwach kich bang' chiwore nyim DCI okinyi mang'ich. Odiochieng' manyoro Benson Mutura ne obedo gele kod okwach kich e od bura mar County Assembly ma Nairobi e kendo goyo pingo e kinde mane obi make mak mana kaluwore kod chike mag od bura. Obila ne ogonye thuolo e kod samadh mar chopo e nyim okwach kich. Only respectful for someone to be summoned. This is what they try to do. They try to arrest the DCJ, the other politics. And this is something that is outlawed. Some even go to the extent of climbing on tables to support their candidates. Please, I want to ask you to be as neutral as possible so that we as civil servants will see the process going on, isn't it? Rasanga will transit. Somebody else will come, whether you support them or not. Yeah? So why should you engage so that everybody knows that you are in it? Unfortunately, those people who are engaged, you will be disappointed. Because whoever will be coming in will not know that you supported him, after all. And if your record has been bad, I will transfer that bad record to that person who is coming in. Nyakwara Ramogi Ajuanga gi kanyo e mochopo godo e giko weche manyien mabende ne waiko ni Ramogi TV okinyi makawuono. Aka benda neno ka moko kuomu oseriwore kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Jared Oti mar Ramula Kabondo kane loko chogio wacho ni oneno Ramogi TV maler, erokamano ahinya. Sam Oyuyo wacho ni oneno maler aka en yuaya Tingare, erokamano ahinya. Odongo wuod Asembo Jangoma wacho ni oneno maler ka entiere Asembo Got Bondo kae. Aka Okoth Onjiko ja unga wacho ni unga ochiew kod koth mang'eny ahinya. Kata bure Nairobi kae bende koth chwe ahinya. Kata wawacho pile ni koth wuon chiemo kendo jopuro nego kaw kata ti gi thuolo ni maber mar mondo mi opidh gigo mopogore opogore pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajuanga gi kanyo wabiro kaw yoyo matin kae to nyawadwa Sharon Ong'ao gi Cleophas Oluoch biro kelo ni nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea